Piny owacho ka otenore kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Micontrap dhi nyime kod jiwo kenge mar kedo kod nyange mar nyiri kod lwenje mamoko mag kit chwech e gwenge mag Kuria. Oganda ma wuok e gwenge ma opogore opogore ichiwo negi puonj ka otenore kod rach mar nyange nyiri. Higni medo kalo ka ng'wech mar kedo kod nyange mag nyiri pod dhi nyime e kaunti ma Migori to ahinya e gwenge mag Kuria. Lipot yango ni kwan nyiri malo gana ariyo ne otimnegi nyango e higa mokalo, kata bed ni okenge mathoth oseketi kod piny owacho. Rowego mok mago mag piny owacho iketo kod midhiero ni e kaunti ma Migori. Kaka yo mane onge nyathi ma nyako moter nyange e higani, riwruoge mok mago mag piny owacho ka otende kod mago mag piny owacho dhi nyime kod keto kenge matieko nyange e gwenge mag Kuria. Gik moko to dok chien kaka nwachake higni 10 mokalo, odok chien matin, lakini pod wan gi tich mang'eny mogoyo. To sani koro kine ka nwachake kendo sani koro nwakete sirkal be miyowa platform gi administration ma protect wa, and the families ani be neno ka nyithindgi moko somo gineno ber. Jokanyo riwruogno mar Micontrap, riwruogno ma osebedo ka koro kedo kod nyange e kaunti ma Migori dhi nyime kod wuoth e kor gwenge ka gipuonjo oganda rach mar nyange mar nyiri, ka geno maduong' en loko pach oganda ma pod omako matek nyange mar nyiri. Hii ingawaje tumeweza kuishikilia, lakini sio mila ambayo inaweza kutujenga sisi kama Wakuria. Baadhi ya wengi wanajaribu kuipinga hii mila, ingawaje kuna wale ambao bado wanaendelea kuishikilia. Lakini tunashukuru tangu tulianza kuelimisha jamii kuna mabadiliko pia yanaonekana. Jogo makelo kod lwenje mag kit chwech ma oting'o nyange mar nyiri tiyo kod jogo mantie kod duol e kind oganda mar puonjo oganda rach mar nyange nyiri. Niti zingine zimeitikia wito, wengine bado wako nyuma. That's why tuko hapa to bring more sensitization so that we can see if there can be a positive impact kwa communities zetu. Na watoto wengi kwa sababu hiyo wameendelea kwenda shuleni. Watoto wengi wako shuleni. Labda kitu ningesema ni kwamba wakati wako shuleni, haya mashirika pia yaingilia ndani kutusaidia kusomesha hao watoto ambao wanakubali kusoma. Jared Mohono mena pisa mar somo manosedhi rutaya wacho ni nyange mar nyiri osethiro chendogo mag dongruok e gwenge mag Kuria. Kabino wacho ni kata kwan nyithindo ma nyiri mathoth koro weyo sikul nikech nyange. Important that sensitization is taken very seriously to all sectors within the education, within the Kuria community. Every sublocation needs people to sit down and look at these issues inarudisha watu nyuma kimaendeleo. Coordinator no ma Micontrap Kenya Benta Dhiambo Mbwayo mane wegego mag Ntimaru wacho ni gibiro kod chendo mar keto rawere e okang' manyime e kedo kod nyange mag nyiri. Dwani youth okenge mag youth bendo bed kendgi gimbe kaka wasebedo ko wuoyo kodgi, nwawuoyo kodgi ko ariwo gi jonyuol, mwariwo gi joma dongo. Koro sani wadwa kelo gimo machielo mondo gibed gi duondgi giwuon. Adhiambo ano okenge ma Micontrap oseketo ka otende kod piny owacho osekonyo e duoko piny nyange mag nyithindogo ma nyiri e gwenge mag Kuria. It's coming out of the channel. Actually, the statistics are reducing. The cases that they used to report are gradually reducing, but that means that it's not ending. But actually, the sensitization has gone for some time, and I think there's some result out of the sensitization. E kinde ma piny owacho kod gogo moko mago mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria, lwenje mamoko mag kit chwech ma oting'o dhawo mag udi bende koro kowe oko. Wamepata elimu, hiyo kitu ni kama imepungua. Juu unajua wakati sasa anakulazimisha pale mkiwa kitandani, anakushika hata saa zingine uko na njaa, hujakula kuanzia yesterday part 1 wewe tu uko na njaa. Sasa hauna hamu hata ya kufanya hizo vitu. Akikuja tu akitoka, wengine unajua huwa wanakunywa pombe. Anakuja anakuambia geuka, na upende usipende unageuka, na ukikataa unapigwa. George Juma, Ramogi TV, Migori.